Kwa kanyo ni tend kaunti ma Kisumo komakore kod tend kambi mar keyo pi ma Kisumo miluongo ni Kiwasco oyango ni gin kod lek mar neno ni oganda mawuok Kisumu kaunti obedo kod pi maler ma ginyalo biro tiyo godo ndalo duto magi giyango e kinde gi twak kawuono e nyasi mar dhialo weche pi kod ler mar aluora e dinga achiel kuom aoche ma Kisumu makeyo ne oganda makono pi gi atamalo 60. Gilero mar ng'iyo machiegni ler mar aoche go ka bende giikore mar tiyo kod migepe mopogore opogore neno ni gichopo lek ma kamano endo. Wan kod lek kaka county mondo mi jowa modak e alwora mar county ma Kisumu obed gi pi maler ma ginyalo tiyo godo. Kama wantie kawuono ni e kama wayude pi atamalo 60 ma wamiyo jo Kisumu. Nyaka wang'i ni to ngima mar aoche gi chalo nade. Kik waketie gik mabiro miyo aoche go bedo ang'o, bedo polluted. Nikech biro miyo Kiwasco bedo gi tich matek mar miyo pigno bed maler, to kata ka ok kamano nitie joma bende tiyo gi pigno kaka en. The county should start thinking of making check dams along the rivers so that the groundwater gets charged and there is enough water for livestock. So we don't complain of floods and droughts year in, year out. Wan wadwa tiyo gi partners manikate, wadwa tiyo gi jo Community Forest Association, Kajulu Forest Association, wadwa tiyo gi jo RUAs, to wadwa tiyo gi county government to ensure ni ka obed gazetted to ok en ka kende, nyaka the Nyang'ori sub catchment area.